Erokamano Sharon, ing'eyo ni siasa kaka josiasa tiyo gi rawere chalo ohand opam. En ni ichulo gimichulo no gi gimidwaro onge gima riwou kamoro achiel. En gima ng'ato dwaro gi gima ng'ato golo to gitiekore kamano. Daher mondo anyis rawere ni josiasa gin thoth josiasa mineno nyiso rowere ni gichako ohala ni magi jok mamanyo tich otamo kata ohala otamo gitimo gimanyo ohala gimanyo tich through siasa nikech gin ohala ma gitimo gin ohand magendo king'iyo jok ma DCI mako matimo ohala moko maricho richo mamayo ji makelo gigo man gi kwiri marach miuso pacho ka gin josiasa lakini in obiro nyisa kaka Sankara ni chak ohala adhi achak uso maembe achak uso sambusa to sama osedonjo e bunge taxation ong'aw malo e wi tol nyaka wabed ni jok mawacho adier jasiasa biro tiyo kodi marach koluwore gi kaka owinjo pachi ka pachi liw to obiro tiyo kodi e yo maber to ka pachi lew lew tibiro mana pok iywayi irwaki e chuodho koni titeri koni koro nyaka wanyis josiasa gima wadwaro penje ane ni to in miya an 1 million ne to an midwa miya tich mok nyal ok en sustainable ok anyal ritora kode miya kata 10% mar salary ni miyudo gone uru josiasa matek kik ibed ng'ama oledhi ma itiyogo atiya yora in koluongi kowach ni Evans kiny warad archives tisechopo gokinyi ok awach Evans dhiga archives Iramo gi nying To Evans. Ing'e ni Evans en osiepna ka wawuok godo e mbalariany kocha koro ing'e ni ok adwa tiyo gi nying Amos nikech Amos samoro ok atudrago Ok malach ing'iyogo. Evans ang'eyo wabed jok moko man gi msimamo matek maka class anyisi ni form en gima temporary to class permanent Erokamano nyis ahinya. jasiasa class kobiro nyise ni iwinjo baba supermetro midwa nadhi aidh no ok aidhga ketna uber to kata kamano an dereva anyalo riembo wuoche marwako Koro jasiasa koro pong' ji e Uber ka koro mondo ging'e niya class nikech josiasa gin jok mohero gik mabeyo kijende wan ema wadwa miyo josiasa tiyo kodwa Kitamori to diti gi vijende moko. koro donge koro kihero titim kaka idwaro bora ni anto an kian kaka Sankara awacho ni vijana class wa waket malo kaka 2027 ochopo ka maringo top notch giki yie ti kodi kaka ni ng'ato dwa Erokamano tiyo ahinya kodi kaka Sankara. odwaro Sa adhi ng'ado Mwalimu gi Evans. Mwalimu wachni mogo kitieko. Ah, Ang'e ni ah. idwa ringo idhi Naivasha, inyisa ni Ah, tuke gi Nakuru.